achiel kachiel kokale Facebook kacha kama wantiere live. Okinyi makawuono kendo adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa. Watudre kod jafwambo marwa ma Mombasa, George Aoko ka entiere Mombasa. George Aoko, ichiew nade okinyi makawuono ka entiere Mombasa kono? Be ni nyalo mana nyiso no Mombasa kono kopogore kod wach ma iluonwa odiochieng' makawuono, inyalo mana nyisowa ni weche chalo nang'o e kaunti ma Mombasa kono. Kalore ni nitiere chenro mopogore opogore ma bende chwalonwa e kaunti ma Mombasa, to bende inyalo penjonwa ni jopiny man kono makoro El Nino wach ni onge. Ang'o makoro onego bed ni timo kod pesa makamano, Aoko? Erokamano ahinya Joyce, awinje maber kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi, kuma bende adwana bage twak gi jodak manie kaunti ni to ginyiswa ni to wach kod El Nino ni gin ang'o ma diher wache. To chutho bang' yudo ote mokwongo ni kod El Nino ne dhi biro mapek, kaeto bang'e kendo wachak wawinjo ka jatend piny koni ok odhi bedo kaka ne jokor lwasi olande no. E kaunti ma Mombasa kaendi bende wasebedo kwa neno ka nitiere chenro achiel ariyo adek mane dhi nyime mar neno ni itimo ikruok ne kodhi ni makopono nyalo biro mapek, to nyalo temo reso oganda kata nyalo ng'uko masiche makidek bedo. To kama antiere e alwora ma Bangla, kamoro bideno ni Runyu, adwa na wuoye gi jodak apenj ni to ikruok mar El Nino ne gineno ka chal nade, to makoro owach ni koro onge ni gineno ka chenro mantiere bentie moromo kaluwore gi kwano mo mane giparo no keti, to onego bed ni omwom gi samoro dhi kanye. Bie kaendi chakna chaka gi nyingi to nyisa ni alwora mane to wach El Nino ni in ang'o ma diher wache. Erokamano ahinya Joramogi kuom chopo Runyu kar kendi. An giluonga Joseph Otieno Odera, an mkaaji mar Runyu kar kendi. To watimo duoko erokamano kech biro mobiro niendi dhi miyo ywak marwa dhi chopo malo. Gavana notimo maber kendo kuom kelonwa daraja niendi ma mondo mira nendo konywa, kendo en plan manochako chon kanong'e nikech yoni osobed ka koth chwe to nthiwa moko dhi gi pi, kata kaka nthiwa nyalo dhi skul koni kod koni bet matek, mini kaka nyalo kalo kar ka ne bet matek chon. To gavana notimo matek bokelonwa bridge niendi, bolosonwa bridge bakosane bridge nyalo konyowa nthiwa nyalo kalo. Kendo kaka nwawinjo ni kodh El Nino biro, nomedo timo kinda kendo mondo meteko bridge niendi. Koro kanyocha piny jatend piny wacho ni kendo koro bridge ni El Nino onge, nwabet gi buok kendo nwawuoro, to kendo koro maendeleo manosechak ni koro dwa mondo mi timnwa mondo mi waikre mar mondo mi ogeng' koth. Bridge niendi no ken mar geng'o koth mar El Nino kende, nen bridge madhi geng'o koth kata mana mapod biro nyaka kata na bang' jatelo no wuok. En bridge mabo konyo joma ntiere to gi joma pon ntiere. Ma pesa kanosoket maloso bridge yore legeko, wan kaka jodak mar Runyu kar kendi wakwayo ker mar mondo mi yieya mpango te manosobet ni timo e yor mar El Nino mar mondo mi otimre, nikech wan jodak wan ema ywak nikech yor ni endi bende pod ok ber ahinya. To ka koro wat ni El Nino koro bobet, wanatini koro kata pesa manogol ok bitiyo, to yoni dhi kwamo kamano, to mende yo mosobet ka konyo war koa kar kendi kirie Mikindani kia kar kendi kirie Bangla nyaka Bahati. Meyo mosobet kwa tiyo godo kende ni yo mosobet ka konyowa. To moloyo te ahinya gima kwayo kaka mkaji, mtaro ni ndiye mtaro matingo pi mang'eny, kende mtaro magolo pi kuma wachena lose barabara kuya chande, pi te biro kar kendi, yugi te akuja chande kaluwo kar kendi. Wakwayo gavana mtaro ndo kedno gabions kuwuok malo kucho mamondo mi munyonyoko mar lobni endi kik donje ute wan kech bathe kocha ka ute mokoso chako muk. To wakwayo mheshimiwa gavana, en kijana motegno, en kijana matije waneno, en kijana masirikiana kodwa, kendo en kijana mawuth nyaka ground. Wadwok ne erokamano mondo mi koyie to bi ochop kendo omed jiwo teko mondo mi daraja niendi omed rumo mondo mi obed maber. Erokamano Joramogi. Jadak machielo suda machiegni wachane machiek in ikruok mineno ka chal nade gi kodh El Nino ni, to chenro mosebedo ka dhi nyime mineno ka chal nade, to makoro wach ni koro El Nino ni onge, iparo ni ang'o monego bed ni timo? An kuom nyinga iluongo ni Jared Ouma Owino, an mkaaji ma Runyu, to gidalawa kocha ajasiaya kumiluongo ni Ugenya Sifiora Tado, West Ugenya Sifiora Tado. Kaka koro nyawadwa owacho kamano, chenro manwa pango ne wach darajani, ma darajani noripo ni konywa about koka El Nino. To mar ariyo bende ne nitie daraja moro kae mane ginene mbunge marwa ma Jomvu nolosonwa. But daraja chande kuom sani daraja no pok otieke, nikech nitie bathe konchiel koni gi koni manoripo ni koro tumo nade ilose koni gi koni. Dho kata ka pontino koro wa skul ko chande waya koro tumo nade nuang'o kuma de tum nade kuma de kali. Koro gino up to now
pokotum nadi pokolose mamano gimwa kwa gnene mheshimiwa marwa kata ken governor mondo gitem girang daraja ni mondo gilose mo maber. Wang'eni nitiere pes manoket thenge ten counties mopogore opogore noketo pes mopogore opogore mag timo mag rakore gi wach El Nino ni. To sani ka koro ne jatend piny okoni koro chal ni kodhni ok dhi bedo matek kata mapek kaka ne giparo. Iparo ni pesa gi onego bed ni itimo nade? An gima neno pesa ma koro jogo nyothigo ma aneno ka ber ade kele i ground kuom wananchi kae mondo gitem mondo gilosu mirade mane giwacho mondo odpotum nikech kaka ne giwachonwa to up to now wasobedo kuwarito ni gimahama bobiro koro olokore ka koro en giwer koro governor kod jatendwa ma en Badi Twalim wakwaye kaka wan jopiny mondo rang piny ground koni mondo losnwa gik mwadwaro kaka wan joma vijana. Mana nyaude ne sauti mar mine gabe neno kanika chakna ne chaka gi nyingi tinyisa ni ikruok mar kodh El Nino ni. No aneno ka jatend piny okoni koro kodhni chal ni dhi dok piny matin. Taneno kuwacho ni gweng'u ka endi nitiere gik machalo daraja manoselosi. Iparo ni makoro ang'o monego bed ni timo sani bang' wachore ni samoro kodhni ok nyal bedo matek kaka ni pare. Nachaka gi nyingi. Jina langu ninaitwa Pamela Chieng. Ninashukuru. Iluonga ni Pamela Chieng. Adak Runyu. An adwoko ni jatelo erokamano kuom losonwa daraja nikech daraja ni nyocha miyo kata nyithindo nyalo hinyore. To koro sani ka koro wach ni ok nyal orunwa gimoro to yo be rach. Dware ni yorwa ni mondo losnwa obed maber mondo mi wayud kaka gik moko nyalo lornwa koni. Kaka jodak malwora ni benu ntiere gi luoro kane oland ni kodh El Nino nyalo biro to kanun gi luoro to luoro maru en mane? Ni wan gi luoro ahinya nikech ute wa muku. Wayudo asara kabisa. Wasiku wagedo ndalo El Nino wan wagedo pile. Ot moger makata omuon kata en mna od block gore ga piny. Wayudo asara kabisa. Wan El Nino ok wamorga go. Makwa winjo to wadak mna kata kinindo tiluor ka koth ochako chue tiluor nikech wati winjo mna komuoch ni tiach to mano sedhi kinyi ionge ot kendi chako gero ot manyien mana sara mwayudo kabisa. Erokamano ahinya. Wayudo ng'at mogik kaendi nyisa ni to koro iparo nang'o pesa manoket thenge ne wach El Nino iparo ni onego bed ni timo godo ang'o? Chakna chagi nami kwa jina langu naitwa Florence Akoth Owino. Gidhuluo. An nyinga iluongo Florence Akoth Owino. An jadak Marunyu. Ago nyesa erokamano kon gavana marwa otimonwa maber okelonwa bridge kae ne dhano tho ng'ato kane oseluar kae to tho dhi nyaka nam kocha nikech ne wan kama tek nyithindo kane ndalo mochopo nyithindo dhi skul nyathini ok nyal dhi skul kok iting'o nyathi ng'eyi bikowo koro gimachielo adwa gon koro gavana marwa erokamano ni ndarani ema pod wasiko kwayowa kech ndara otamo kaka nyathi ka koth chue onge ka nyathi nyalo kalo ka dhi skul koro ndarani kende momed kendo kwayo gava marwa mondo tem mondo los ndarani mondo ndarani ochop malo kendo machielo bende ochop Bangla mano kotimonwa dwago Nyasaye go erokamano maduong' to kaka wach mane osepang nu pesa mar El Nino oteng ni biro konyo jopiny pesa no ana kwayo sirikal mondo yie mondo gol pesa no mondo okonywa go nikech pesa ni makogo tia ka wanyalo yudo kaka wanyalo konyre ama ndara wanyalo los na gi pesa no gimoro ka onge pesa onge kaka inyalo los gimoro onyalo lamika no gava marwa los no ok timnwa kama bunge mar ok timnwa kama to nikech pesa onge koro ka pesa no go no sejitenga mar El Nino wakwayo sirikal maduong' mondo yie ogonwa pesa no mondo olosnwa kodo barabarani ema koro wan go shida maduong' kech daraja to koro waneno kendo wamor kech barabarani ema kolos nyathi madhi skul nyathi yudo kaka kalo kachiko Bangla kech tindwa okar ka to dhi nyaka Bangla to barabara to rach mane gima medo kwayo kodo gavana marwa kendo medo sana kwayo oganda duto mobiro kae mag Joramogi agoni erokamano Joramogi kawuono waneno kae iluongo ni Runyu to Runyu no koda gihera Nyasaye polo pimdo gwedhu. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV magi mana moko kuom jodak Marunyu mano mantiere e od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kaendi to en achiel kuom alwora mosebedo ka yudo ng'ikruok mapek ahinya to chutho ka koth ochwe. Achiel kuom gino magikone gimorgo en olalo ni gikone maendi gineno kane dhi konyogi ahinya kane kodh El Nino no ok dhi biro to kata kasani kikoni kodhno ok dhi bedo gikoni pod dhi bedo manufaa kuom gini mar osegere kendo dhi konyogi e ng'ado koni gi koni. Wabiro medo luwo wechegi kaka gimedo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa ka to ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa nyinga en George Aoko.
Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo yo makare kaka jopiny e kaunti ma Mombasa oloso ahinya kotudore koda koth mar El Nino manyaka sani koro chalo mobaro. Gilero kanyo yo makare gino magidwaro ni ponono tigodo e wiye ne otigodo kod omenda kata chenro machielo magombo no chwala ochwal mano kitiyo